ma Supreme Court ogo yiero piny. Mano nyiso ni bilion 60 olal. En ng'ama duoke onge, ng'at madhi e jela nikech bilion 60 go balal be onge, nikech kata ma 2017 onge ng'ama osedhi e jela, be onge ng'ama iwinjo ni ibandho pesano. To lal. To sama kot wacho niya, yiero ni wayudo ni ne ok otime kaluwore gi chike mag Kenya mochung' ne yiero. Nyiso ni IBC ni nyaka gi lawyers. Nyiso ni either lawyers gi nowuondogi, ko kamano to ne gi hire lawyers mokia chike, ko kamano to blatantly gi wang' teko ne gi amua ni gidhi against chike. To gima lit ne jo Kenya taxpayers ni bang' mano te onge ng'ama ni e doho sani, be onge ng'ama ni e jela nikech bilion 40 gi wiye kata 50 nolal. Sani duol manyien obiro. Budget gi nyiwinjo kawacho bilion 60. Mano omenda ma kore lach, nikech ka iwinjo ka Migori mae imiyo bilion 8 paia, nyiso ni 8 dibit en 40. 40, yes. 40. Yes. Ichake medo 20 more wiye. Ichake medo 20 more wiye. Nyiso ni budget wa ma Migori kuom higa 5 ni e yiero no, to kodhi olal kamano, to nyaka winj pek ng'ama chulo tax. Koro gima IBC pok onyisowa, nikech nagombo ni duol manyien manodonjo ni oti gi experience mar duonde mokalo chien, to mondo ng'inwa niya, ang'o momiyo according to them, nikech nyogi noko to duonde kanyo ni iye. Ka koro nyogi ng'iyo gi wang' ma oko to gi ka gidonjo iye, onego gibed gi a very clear view, mondo ginyise jo Kenya ni gin e pachgi, ang'o ma giparo ni dimi yiero mar Kenya bed this expensive compared to pinje mamoko. Ang'o momiyo giparo ni yiero marwa bedo that expensive. Unfortunately ok ginyisowa mano. Gima giwacho en niya, gibiro to gichiwo budget machielo, to kendo budget gi no chuno ni okalo machien ka matin. Nyiso ni kata wagolo duol ni oko kinde ma contract gi bro rumo, duol machielo ko biro bro temo mana ni ochako kal budget ni. Nyiso ni e yiero 3 kata 4 mambele wabro bedo kwa tiyo gi bilion kata 100, nikech okane duol moikore mar duoko bech yiero kata omenda mar yiero piny. Kopo ni en gima jo siasa onego tim, kata chike manie bunge monengo loki, to gin gima gin e position mar choro wechego ne jo siasa mondo dhi olok chikego, kae to wach niya, kuloko chik ni gima biro duoko bei mar yierowa piny kata gi kwanata malo 50. Koro miyo kuom mano on matters administrative, I feel ni IBC ni poko miyowa some of the best. Ero kamano ahinya. Ka wang'iyo wach mar pek mar yiero e weche mag omenda kata resources, dipo ni dwaro mar piny Kenya, nikech piny Kenya king'iyo kata kind pinje mamoko, gitemo mondo gibed gi yiero ma itimo yor lony manyasani ahinya. Kendo ma nyiso ni nitiere dwaro mar mashinde, nitiere dwaro mar puonjo jopiny kata puonjo jok ma meeting mar dhi tayo yiero kaka mashinde gi tiyo, manyo network kaka mashinde gi biro operate kata mane gwenge ma samoro kinde machien network nok kale agara nok chope mayot. Iparo ni magi gin gik ma samoro technology mitiyo godo sani nyalo bedo achiel kuom gigo mamiyo yiero bedo mapek Kenya e weche mag omenda gi resources madwarore. Ero kamano mano achiel kuom gik manyalo miyo yiero wa bedo dwaro omenda moko ma kore lach, but pod ok nyal miyo wachop e kiwango mar omenda masani waketo kaka budget mar yiero, nikech nitie pinje mamoko kendo ma bende wang'iyo to waneno ni pinje gi bende timo yiero gi technology kata lony manyasani, to pod yudo ka bechgi ni piny. Mana kaka kinde ma loch mokalo mar moseritaya migosi Uhuru Kenyatta kane timo SGR moa Mombasa kabiro Nairobi, ne open public kendo ji ne ng'iyo, to e sechego Tanzania ne timo moro, Ethiopia ne timo moro ma bende chal gi mano. To samoro iwacho ni mar Ethiopia ne ni kata gi lony mamalo manyasani moingo mane watimo. Tiyudo ka wan ne pod wabedo gi bei mamalo, nikech namba achiel ne waweyo wang' reru mane nitie chon, wang'iewo lo manyien ma reru manyien ikete, for example. Koro kata bedo ni watimo machal gi ma Ethiopia kendo watiyo gi loch manyasani, to pod bechwa dhi malo. So IBC bende nitiere pinje matimo election gi technology, the same technology bila ma watiyogo, nikech sama gitimo tendering kata ma giluongo jogo man gi lony manyasani mondo obid, ibro yudo niya, gima ging'iyo mokwongo
en ni experience